To e kaunti ma Migori en min od gavana ma Migori Hellen Okoth Obado en koro itudo kanyo to kod wuok oko mar pogo ombulu mag mulo Raila Amolo Odinga e gwenge mag Nyanza. Mano en kaluwore kanyo kod seneta ma Migori, Seneta Ochilo Mbugayako, ma bende wacho kamano kowacho ni dwaro mar kom mar Women Rep ma Mama Hellen koro dwaro nyaka gie sani koro itimo e kendo igeto godo nyaka sero jopiny mondo koro gone moluor William Ruto ombulu kochopo e yiero mabiro. Ochielo ma bende koro laro kom mar gavana ne loso Nyatike e seche ma bende koro kwayo ji mondo koro go wach mar six piece mondo pono ni koro Raila biro donjo e telo to bed kod kwan mag jood bura mathoth. Kinde mokalo gavana Obado nowinji ka wacho kanyo ni koro Ochilo ok bi kawo kare kendo koro nosiro John Dache pesa mondo mi koro oler kom ma kamano. Wacho bende koro wacho ni none nyaka e tipo kanowacho e yo machalo kamano. Kaka duka wa Masori ka olil, chirowa ka otimo mudho, to nyithindwa ka onge tich kata di, minewa ka chandore ichuodho barabara onge, pi nitiere pi molil molil kabisa ni usafi na maji safi e yadh gino. Omiyo higni 10 gi osebedonwa kasara wan jo Migori County ka kuma nam chiegnie kama keto mana pipe gi sitima magoye to molo duogo koler ok nyal timore. Wadhi loso sirikal man gi kit telo ma ok wit pesa, man gi kit telo ma ok ger gima ok kony jopiny, man gi kit telo mondiko jotich ma imiyo thuolo mar tich, imiyo pesa ma gitiyogo mondo giti. Ok sirikal machulo ji mshahara kata chulo sangwenya to onge olemo mawuok e gigo. Iluongo ni good governance. Wadhi loso sirikal maonge akwede.